piny. Kata kamano Masiro aduoke na chien. Mana jatend piny Kenya gi koro mana en jalupne Rigathi Gachagua kane gichamo muma mano mar apisi mar chako telo. Nitiere ginero mabende ne giwacho ni giyudo dilapidated economy, giyudo ka uchumi rach, giyudo ka omuom mabende piny owacho osebedo ka holo no medore. Nyaka sani koro chal ka gima koro we are repeating the same script. Siling trillion $3.5 osekwa. Bende wacho ni hola to ok rach, to kikicholo kod dongruok ema nyalo bedo ni ber e wang' jopiny. Korka kore bende pod wantiere dilapidated uchumi economy. Sharon, ingeni politicians, especially mosebet go ndalo machien mokalo, ginyalo gombo wacho ni gimiwinjo ukadier mantie. To electorate be samoro ero joma wuondogi mawacho gimopogre gi manitie. Adier mantie ni ne giyudo gulu man nono mano onge. Nikech kiparo the very time mipenjo ka gulu ne nono, ne gidonjo to gichako hire new officers. To new officers gi rebrand gi to gikelo kombe manyien, to gikelo furniture manyien miwinjo ni worth billions. To gichako renovations immediately. Mari State House gichako renovate kanya, to renovate officers. Mano ni timo ga gulu mana ni nono. Okapar ni ne nono gi korka kora. Mano ni wacho ne japiny gima gombo winjo. To ni ng'ato ne dwaro mna footing monyalo chako go. To footing mochako go no koro bro dhi ne okay. Ma okatimo nikech gichane ni nono. Ma okatimo nikech gichane ni nono. But bende wanyalo wacho ni ingawa no kosiko kanyo. Kata noko go dala kanya ahinya. Gikono ne giwuok oko mondo gitimre nade? Gichak tiyo ne jopiny. Koro mano to ne onge. Tabro wacho ni Sharon. Right now, our debt sustainability is at a risk. What we about debt sustainability, what we about kuwa kepo. Bende wanyalo chule. To kuwa kepo kata kuwa chule. Wachule machalo nade. Wachule kodewa, koso wachule kawan gi yot mar timang'owa chule. Nikech gowi tibro holo. To bende nyalo chule e samu winjore. To kichule e samu winjore. Bende chule ni dongi gimoro nikech kata ki holi wacho ni yani holie minyalo chulo. To sami chudo ni idonga gi gimoro minyalo spend. To sami spend ni be idonga gi gimoro minyalo invest. For example, in as much as Kenya chulo gowi, bende wadonga gi gimoro mwanyalo keto kuonde moko moneno ka development dhi mbele. To bende wadonga gi kuonde moko mwanyalo neno ka our recurrent expenditures bende timre nade be wachulo jotich osara. Kuri wachonwa sani ni our debt chamo 67% of our revenue generation. Tani kwa loso pesa, kwa choko pesa kawuono. Tata malo 67 dhia chula ng'owa gowi. Chien kanyo nyoringo between 60% to 62%. To kwa wache ni 60% cha nyober. The recommended debt ceiling, according to our constitution, in 55% of our GDP. Sani kura at 67%. Tiendeni ya, gigo duto mwaloso, wanwawegi, to wauso. Onego beni kwa kaugowi, to kaumana atamalo prabichi. Sani wani atamalo prauchiel-gaberio. Tiendeni wase muomega atamalo apagario. Kuro kata wawachi mnane wase kao maro monadi, kata ni tin, kata ni chalo nadi. Already ose rach, nikech ose di malo mar the set limits. Kuro gowi rach. Tienda ni japiny mundu winjgini. Kawan gi siling 100 kaka piny. Siling 67 dhiye chulo gowi. Dong mana siling 33 emwadongo. Mae mwadwa timo go development. Mae mwadwa chulo go osara. To mae mwadwa timre nade. Wananogo ni chenro mag sirkal timre nade. Ringo. Koro appetite mar debt masani ma sirkal nigo. In fact, oidho moloyo sirkal morocha. But now the question is, ang'ono wadwa timo gi pesa ni. Ing'eni kwa holo machalo kama. To Sharon kichiko iti kati radio kata kisomo news. Tiyudo ka Kenya wito pesa di per day in terms of corruption. Holo krach. To ang'o momiyo wabet gi pek mar duoko. Wabet gi pek mar duoko nikech ko hole to samoro kokele no tim gimonego be notimo to jomoko timre nade lal kode. Gima CPA Masiro no wacho cha.
inyalo yudo ni policies nitie mabeyo kendo they are on paper, lakini the implementers jok mobedo entrusted gi policies gi kata mobedo entrusted gi tijegi ok gi mean well, kata chuny gi ok nie tiyo ne piny. Chuny jomoko nitie manane akawadi kawuono kiny akawadi makor ka kora. Iwinjo gigi timre. Iwinjo kata ni Kenya nitie jok ma jotelo man gi offshore accounts, tinene pesa ni quality kete penje mang'ono maoko. Jakuo ma wiye bende ok otimre nadi ok konye. Ing'e ok wacho ni kuo ber, to ka onyalo kata kwale to dhi oyawe kata mana skul moro e gwenge kacha, ondike jopuonje moko 10, jopuonje moko 20. Bedo winjore ikonyo chwalo uchumi. To ka ni kwale to dhi kete idle account oko kucha, ikonyo Kenya nadi. Mago gigo mwaseneno. Courts waneno ka gidhi e court, waneno ka Ethics and Anti-Corruption Commission osechako timre nadi, osechako yware kod that type of energy emwadwaro. To ni winjo ka giwacho ni president koro nigi outburst, koro gitemo duokre gi president. President nigi authority mar wuoyo, to kanyo tasire ka nitie ng'ata ma is corrupt, ochul pesa kata mondo make mondo timre nadi, oserve term ne jela kaka nyalore. Nikech sama wawuoye debt ni, a good percentage of debt kata a good percentage of gowi mwakawo wachulo gima wakia kaka jo Kenya. Mano is the pain. Ni moko nitie mwachulo gima wakia. Nikech koro mwandu bende ijuogo usuru mamalo. In fact, Sharon, beding'e ni in as much as nitie parameters mwawuoye makata moleno se wacho mbele kanyo, ni the figures look good, but nitie threats mapod waneno as a nation. Corruption is one of them, and high debt is another one. To kwa wuoye high debt, o kwa wuoye foreign debt, wan nyaka gi gima iluongo ni domestic debt. Kenya holo e piny, waholo Kenya ka wan wawegi kata mane bengi ma Kenya ka, to waholo kata oko. Tiyudo ni higher percentage en mihole Kenya ka. Tang'o momiyo japiny samoro ibro neno ni winjo matek makati wacho ni uchumi dhi maber koluwore gi debt miwuoye cha. Nitie gima iluongo ni public debt, to nitie gima iluongo ni pending bills. Pending bill and part of public debt. Sharon, parare contractor moro mutiyo ne sirkal, to kawo kata mana higa gi bathe kapok ochule. Contractor ni ondiko jotich mawuok gokinyi to dhi tiyone, wuok gokinyi to dhi tiyone, en bende wuok gokinyi dhi tiyone to offer services to sirkal, to kawo kata higa kapok ochul contractor ni. Wachna ni jok matiyone ka, jogi dhi chul nadi? Ok dhi chulgi. To sama ok ochulgi, ng'ani kane nigi nyathi ma dhi skul, be biro dhi skul? Kane en gi mogo monego bed don dhi nyiewo, onyalo nyiewo. To parare ni ka sirkal ochulo what we call the pending bills, ma make part of the public debt. The pending bills kochulo, ka sirkal ochulo contractor ni, contractor ni very fast dhi chulo jotije ne ma en go piny kacha. To kochulo jotijegi bende nigi nyithindo ma e school, giringo gidhi gichulo school fees, giringo samoro kata duka moro ma e gweng'. Bende samoro gisehole mabuk koro pok. Ing'e ni gweng' kucha gima samoro ji ok ong'eyo ni gweng' kacha. Nitie kata mana jodukni matindo tindo matimo hala. Ji ondiko mana gowi kuro ma ng'ato ka ng'ato ni mana gi page ni kawo kibrit kawuono, ni kawo chumbi kawuono. Mano reality. Obesa ma ja sirkal nyalo chudo kawuono machul contractor cha, ma contractor cha kata jaduka cha be kore dhi timre nadi dhi fuomre. Mane kaka uchumi ringo. Tiende ni nya, government is the highest spender in this nation. Tiende ni government ema spend kuom jopiny mogik. Maka government ok spend, to kata circulation mar pesa, rundruok mar pesa, ma pesa wuok kuom ibira, wuok kuom adhir min wadala min wabegole tere duka. Mane kako nego mino rengo. Ka sirkal ok chudi, to circulation kabila no botimre nadi? Onge. Koro sama wawuoye public debt, to nyaka wabiye pending bills ma pod wakwayo sirkal ni audit margi pod aparo ni dhi mbele. Pok omiwa the accurate figure on the pending bills. To pending bills ni osenego uchumi Kenya ka. Ma kinyalo chul contractors kata ng'ata mosechiwo service or goods to the government. To gini ok en mana national government kende, by the way. Kwa wuoyo uchumi wan gi tieng' diriyo mar sirkal. Wan nyaka gi county governments piny kacha. Ma ok wanyal siemo wi wang' sirkal ma malo rochul pending bills. Kata mana counties bende nigi ang'owa pending bills. To gihinyo ji piny kacha.
Koro japiny ok nyal winjo pesa ofuki in as much as one the beautiful figures no GDP growth 4.7% by 4.7%. Oh, tourism will grow, inflation odok piny. Malo no wachoni. Another thing, very important. If a country cannot employ properly, kata if there is no employment or job creation or what we call weak job creations, then it also means ne kati watchmana no chumi odok piny. To ngama wuok dhi tich kata ngama dhi tich ngama chule onge kata ngama dwa kata tich midhieno bende onge ok dhi realize. Another thing, nitie gimoro ka miluongo ni tax burden. Ineno kak pile pile usuru timre nadi ichore malo to kuonde mondikwa kata kuonde mondike jopiny salary tok timre nadi ok medre. Koro kati bimna gi beautiful figures ni GDP will grow by 4.7%. Kati bimna gi beautiful figures ni inflation odok back to 3.6%. Lakini tax to nye medo osara to is constant. Ngano pod window a pinch in mfuko. Koro gire ma en go mfuko chat pod nyaka timre nadi nyaka hinyre. Among several